Marango tudruok kod kanyakla mar oganda jo-Kenya kokalo e rito chia mar oganda NCIC ochiwo ote ne jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua mondo ochopie mbelene kendo mondo da dhoge kotudore gi weche mande nowacho e wi tulo manomuoch tok yiero ma higa 2007. NCIC oyango ni weche ma kamago chiego adhonde mosekalo kendo gisiemo jotelo mag siasa ma giwacho ni dhogi hinyo pusore kendo wacho weche manyayo nok mar arita. Kolose e apisgi e kinde twak mare kod jofwambo, Reverend Dr. Samuel Kobia owacho ni gie sani ginono buche 28 mamoko kuomgi oting'o weche manyaya kwede kod athue. We are currently investigating 28 active cases that contravene the National Cohesion and Integration Act number 12 of 2008. Now, these cases that we are investigating include 15 instances of ethnic contempt, 4 cases of hate speech, 2 cases of ethnic discrimination, and 7 cases involving both hate speech and ethnic discrimination. We have summoned Rigathi Gachagua on other matters because, as you might remember, some weeks back, we also censured him publicly because of some utterances that he made. And therefore, yes, we have summoned him, and once he comes, then we will go through it.